manyunyo tu. Achiew tawinjo kata dogo tak. Ana achiew ma properly. Kacho ruoth no segwedho gi mtoka ni babu ok. Wuok ati. Tadonje ot. Iwijo. Abugra kodin manya Mano jatila di. Okay. An Nyasaye. Nyasaye pod mit ni ruoth kaka wuotho ni. Standa mar wuotho ni aparo ni onego aloke sul. Madhe kodo pele ni moro Nyasaye. Wuotho buru ni wawachi kata Kiswahili di chele Juma. Tok shida ngabo neno mateko kuma hii. No, an gi penja dek, achiel iduoko, achiel aduoko, achiel jawinjo duoko. Okay. Apenji mari. Mobile phone. Iluongo nango Kiswahili. Mano mari. Wunyaboro kiduoko. Tamba duoko mara. Okay. Anyise to penji duoko mari. No. Mani duopi okinga maber. Kaka diset penji chake duoko. No, okay. Mana matin, mana marep. Ani dangi mia penji mateki Kiswahili da duoki. Simu ya rununu. Okay, mane duoko. Wendo ni sana. Mane duoko. Simu ya rununu. Simu digi charger. Charger mar simu iluongo ni kimemeshi. Iseto te kopo. No. Okaseta copy. Dong iduoko simu. Rununu. Ni rununu. Tamba duoko charger. Ni kimemeshi. Okangi. Okangi Wunyaboro. Okangi. Okay. Koro an gi penja dek. Achiel iseduoko. Mar simu rununu. Charger ba seduoko. Ni kimemeshi. Yani diche chimana ni okadhi yudo. Koro an gi penjo mogik. Ne jawinjo. Toothpick. Very easy. Toothpick. Gi Kiswahili. Toothpick gi Kiswahili. Akao yombe. Toothpick. Toothpick. Dogan kijiti ya meno. Alefen. Kende okanga. Kao. Arusi. Toothpick. Dogan kijiti ya kusako meno. Kama jewe medio konge live. Kijiti don't kende. Quiero que le diga toothpick. Akabira, anapenyo toothpick. Dalefen. Gi Kiswahili. Kao simu moro. Bani chare ko dini ki Kiswahili. Kao simu moro. Toothpick, osida, pastor osida toothpick. Nandi sana nyasi mora majo kanisa. Ata majo dolo. Mi setiyo kode. Toothpick gi Kiswahili jadolo. Tigo kwa tiro niya kinye. Dalefen. Es. Bebe. Wunyaboro kao. Okinyo chogo toothpick gi Kiswahili. Kutoa chafu meno. Yes, right. Toothpick gi Kiswahili. Weke wa. Jojuma. Los nyingwa. To meno olwar. Meno ilianguka. Mio kota edi. Kao simu moro japalo kudhe yodo. Jal majine chuo kabito kantira la barka kelo dudika toothpick ati luongo wanyi chugiko dio jogo kiata hata ngeki. Toothpick gi Kiswahili. Toothpick ati luongo Kiswahili. Kimi chamu ko chips chuo ko chips ko ati chamu ke do kama hiru kama. Maji ko Kiswahili. Dale fe. Kani kana go chuta ni ara bwana. Dale fe. Upo la
to ukia Kiswahili. Uweke wa Kimbake si bijo bigori bwana kata siaya. Aweyo. Gipongo lai to ukia Kiswahili. Dala FM. Toothpick. Hey. Ber. Oya ore nyusipna. Banga. Rarieda basi ya county. Okay. Kichakino. Yeah. Otemo toko yude. Iwinja. Duoko semia kaendi. Duoka neno kaendi. Clifford Anthony. Unyisa kane kichoko leo meno. Basto Kennedy Udiwori nyisa ne Kimbaka. Mane Kiswahili ma toothpick. Kimbaka. Kennedy Jafome Munyisa. Asa Munyisa opogegi Munyisa. Unyisi na ngwin. Kichokono. Kema jama chowa. Kichokon. No, some give Munyisi. Kichokono. Stroke Kimbaka. Kimbaka. No, nyalo bedo. Tubona chowa chonango. Kata mana rununu cha ingini rukono ben. Tubona chowa chonango. Bwana chowa choni kichokono. Different. To Clifford benyisa kani kichokoleo meno. Koro ere badiri. Valena in Mombasa. Kise chamuringo. Tika oshute. Tarimbo la meno. Mago penye mateko wan modo mi penye na yote maili waminya kagi pesa. Ndio. Mateko penye wa bwana wan modo penye na yote waminya pesa. Okay. Kokinyi. No ber. Kokinyi. No ber give 5K. Kokinyi. No ber but we give alphabet. Topo nyunyu biyo kama kothmechu ekisu. Ividio. Kasto ngato penjo. Ma isi. Onego penja thima. Makwar. Koko nyuon. Nyathima in fact mapoko chako kata this cool. Penjo ma yoto winja bro chwada penjo. Penjo ni makawuono ni. Nije winjo makoka chwana jia dek kawuono. Nije winjo makoka fwenyo penjo ni kiduoko tarifa pitch. Kawuono to tek. Kawuono ko yot kaka nyoro. Penja ne. Penjo ni tek jo kama. Penjo ba kawuono me yude alphabet me wa bwana otek nade. Enango. Ngama puonjo nyithindo e school. Iluongo ni ngawa. Mano to karote. Inge kapo kami choice. Mano ka. Choices konyoga guide. Okay. Ngama puonjo nyithindo e school iluongo ni ngawa. Yes. A. Jalupo. B. Japuonj. Wenyero kaidi. Okanchaka nyene. Mungu nifundishe kunyamaza. Nuo penjo koka winji maber. Ngama puonjo nyithindo e school iluongo ni ngawa. Ngawa. Jalupo. Ba. Japuonj. Nuo penjo mogik pulo. Rewind na select. Rewind and sasa tena. Anayefunza watoto shuleni anaitwaje? Mlupaji. Ngane. Kiloa. Mlupi. Jalupo. Denye na penjo ni yotaina. Ngama puonjo nyithindo school iluongo ni ngawa. A. Jalupo. B. Japuonj. Tugsani. Look mari mar 5,000 shillings okinyi makawuono ni e Dala FM. Pay bill 3269. Amount kit A kata B. Account number kit A kata B. Cast amount kit shillings ni chiel kit pin mari yote shilling alphabet okinyi makawuono ni e. Koro di M-Pesa. Ng'at chap. Di M-Pesa. Chap kai ngeni chap nes mari makawuono. Emagoli yoko. Di M-Pesa, di lipa na M-Pesa, basto donji pay bill. 3269 donge. Basta account number kuru duokoni. Kiki Jalupo. Ndikni A. Kiki Japuonj. Ndikni B. Cast amount ket mia 100. Tuma. Lue kode M-Pesa pin mari basti yor. Itego pesa di. Alphabet. JD. 2 people. 10K bwana. Hai 10 koro. Iwinjo. Ngama puonjo nyithindo e school iluongo ni ngawa. A. Jalupo. B. Japuonj. Kawuono to batek jo kama. Dongi doka da choices. Ngato penja ne gi dhok mane. Dong mana gi dholuo donge.
Dholuo kata kete magi Kiswahili. No problem. Pod dhi bedo mana jalupo. Jalupo iluongo nade Kiswahili? Ni? Awea. Rest in peace Kiswahili.